Jotelo mawuok e kaunti ma Kericho mabende chiegni gi jatend piny William Ruto okwayo jatend migawo mochung' ne jotij piny owacho Justin Muturi mondo ogwe tao kar seyo piny owacho e kinde ka kinde kaluwore gi jok manondhi e kinde mokalo. Koloso e kinde mane giyango gedo mar klese manoger gi $2.8 e skund primar mar Kisabo moger kod omenda mag NGCDF. Jaod bura ma Kipkeli Onista Joseph Cherorot okwedo seyo ma Muturi osebedo ka seyo godo piny owacho kata obedo ni en owuon otiyo e sirkal. Omedo ni kata bed ni wuod Muturi mane omaki ne owe kinde thuolo mar dweche mathoth mosekalo, Muturi pod dhi nyime gi seyo ka ok oyang ne piny owacho gimomiyo nomak wuode. Mwenzetu CS Muturi kuna ile abduction na alisema kijana yake mmoja aliabductiwa, but ask yourself, kwa nini alishikwa? Kwa nini alishikwa? Na hii mambo ya abduction in our republic, we should not use it to politicize, kwa sababu saa zingine mambo ya abduction sio serikali, lakini kuna watu wanataka kuleta chini mambo ya sifa ya serikali kwa sababu ya kuchafua jina ya serikali. Kitu ningependa kusema kwamba tunaona Muturi ametupiga sana na anapiga serikali ile ambaye bado anakulia. Ningependa kumweleza, my advice my friend to you ni kwamba resign, just resign and leave us alone. Tuko tayari kufanya kazi.